Intirigi watchman. Gima adwa keto, adwa medo ing'eni na yawa matindo gi ariyo natemo wacho kit nyadhi monego bedni kata jonyuol kata gin giwegi gi jogweng' bedogo ka nyathi odhi e university. To adwa medo kanyo kakoni gima jo Kenya duto onego ng'e ni pinje duto mosedongo osekawo university oketo malo. En a symbol nikech kanye kama kata nyanonro duto tete mifuono godo kaka wanyalo loyo godo koni richo kata wanyalo loyo go problems machando wa kor piny kuro emitimogie. Ineno ka kuonde te mosedhi malo nitiere ng'eny gi gitemo ng'iyo kata ni university makama e kama specialization aina ne dhie mbele. University makama specialization madhie mbele. America hate muko ne en America sani. Trump ogolo lweny gi universities. Makendo nyithindo moluongo ne ok nyithi America. Ineno ka noseket ni kuro mondo mi gidok thuchegi. To gima Trump kono fwenyo momiyo neno ka en gi resistance maduong' kendo court no geng'one ni training michiwo universities go en malo, en hali mamalo momiyo ng'eny nyithindo moa e pinje mamoko bende bire. To research magitimo kanyogo emomiyo in terms of technology kata in terms mar science kata in terms mar just governance. Ineno ka America temo nigi pride themselves nigi at the top mar jite. Mana nikech research mitimo kuonde go te. Omiyo kato universities kaka Harvard mano ahinya ne. Ineno ka en private. To kama en private no, nikech America noseng'e ni universities wagi nikech gisebedo gi stature moro kendo kind quality mar education magichiwo no en maber. Ineno ka pod imiyogi pesa. Kendo millions mag US dollar manino kimiyogi makuro Trump gologi emosekonyogi kata koponi sewinjo the first time Apollo 11 gini mane odhi the moon manolande moon makama research manowuok from the university. Singine wachi US ni bende dike long'ikruok kata mana ni somo nyithiwa bende mathoth mosedhi scholarships. Yes. But achiwo mano Sharon, as an example, MIT, technology, engineering, ineno kama kata kibiro kata na German, ng'eny gi the Stuttgart universities, ibiro yudo ka the engineering model magiketo kure ema kiny ka kiny ting'eni wanong'eni to ato gari to losno chalo nade nikech innovation magitimo e universities go. Koro Kenya waka kapok waneno ni universities wagi eka monego bedni mondo mi waketie development mentally ainano. Moi notemo dichiel manoketo the Nyayo cars mondo Nyayo pioneer cars mondo mi the University of Nairobi kanoriwore mondo mi nagi ng'i kaka ginyalo develop. Tineno ka thinking ainano kawachi ni Moi was a genius, but at least kano paro nonengo bedni sani wachako ng'iyo ni to be kata geche moko wanyalo develop, wanyalo manufacture ok assembly ma wakelo parts kata assemble kata wakoni wango. Universities gi emobiro chierowa, emobiro miyo nyithindwa yudo hali mamalo no. Investment mwakete ok en lal. Tiparo nang'o